Nonja ne weche mag siasa ni ywaruok medo kwako chenro mag twak e kind Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Motelo ne romo moluongi kod jatend kweth mathoth e od bura Kanini Kega, jakom komiti no kod Azimio Otiende Amolo bende noluongo romo machielo mar lalruok e wi twagno. Koro penjo maduong' en niya, twak ochomo kanye? Walter Nyambaga miwa mathoth. Request the leaders of the majority and minority coalitions in the houses to consult and present to the speakers a harmonized version of the proposed motion. This shall set the stage for the commencement of the bipartisan engagements in Parliament. Bang Speaker mar od bura mamalo Moses Masika Wetangula chiko kamiti mag Azimio kod mago mar Kenya Kwanza mondo bed kod twak mar winjruok kendo chwalo winjruok e nyim od bura mondo podhi kapok twak ochakore. Winjruok koro chalo ka gima olwar e lwanda bang Kenya Kwanza kod Azimio rido chung margi motelo ne twak makiny. Manenore bang jatend kweth mathoth e od bura Kanini Kega ndiko ne kamiti mar Kenya Kwanza kod Azimio mondo giber kod lalruok makende motelo ne twak mowinjore lure kod chike mag od bura. E barua mar Kanini Kega okwajo kanyo ma Kenya Kwanza kod Azimio mondo chopie romo mar lalruok mageto yudo winjruok e kindgi, romo no mochan tim kiny e od bura. Kata kamano jakom komiti kod Azimio ma en jaod bura mar Riedo Otiende Amolo to kone ogibichopie romo moluongi kod Kanini Kega nimar en romo ma ibago e bwo chike mag od bura. E wi mano Otiende Amolo undiko ne jakom kamiti kod Kenya Kwanza kagwele romo machielo oko mar od bura, romo magibage maga mar Serena bende odiochieng'no makiny nogo. Moko kuom jokanyo e kamiti mar 14 oseyo ywaruok masani ochuo chieng' e kindgi. But I ask myself, what is their locus standi? When the Speaker of the National Assembly was directing that those people meet, what is his locus standi? When the leader of the majority in the National Assembly calls for that pre-meeting, what is his locus standi? Thank you, Chairman. Jaod bura Kanini Kega korka koreto wacho ni Jubilee nosewuok Azimio kendo yiero mar Aden Kenane kamiti korka Kenya Kwanza ok owinjore okel liet. Even in that team of 7, they could not even afford to give a Jubilee member, even to sit in that. And that is the reason we are very, very thankful to the Kenya Kwanza coalition. They accorded us a slot that was given to Honorable Aden. Digne kod bagni pod omako chuny twak. Azimio dwaro ni mondo twak obed oko mar chike mag od bura. To Kenya Kwanza bende ni ngang. Twak nyaka bed mana e od bura. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Aya wadhi yo moro madaka matin kwa duogo to buch jopiny chakore odhiambo.